Wadhi e gwenge mag Gem, jaod bura mag Gem Elisha Odhiambo wacho ni duol mar EACC owinjore onon orage ma MCAs ma Siaya donjoe kendo ma owacho ni otudore gi mibadhi ma bende moko ntiere higi. Jaod bura no wacho ni nitiere mindni mar omenda e lwet MCAs moko matiyo marach gi omenda e chenro mag gedo to ahinya e orage mag gero wang'apaya. We have a practice of MCAs doing roads, and when tenders are called, roads are not being done because they are paid for the roads that were done before. I am calling upon EACC to investigate the tender malpractices that are being conducted by the MCAs in Siaya. I, as Elisha, I don't fear to talk the truth. Because the tenders for roads have not been done, because MCAs are waiting to be given roads to do. So I'm calling upon EACC to do their work and come to Siaya.